Kwa dhimbele nyakoram juang jodolo ma kanisa kod moskiti opuoyo kang mano okao ko jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance mar twak e weche mosebedo kathiro kata kadhiro ng'anyo e pacho ka. Kaka Jodolo mondi leronwa, kanisa kod moskiti osebedo lai manyime e dhiro twak e kind jotelo ariyogi. Chiegni dweche 8 nyaka ne piny Kenya sidh jatend piny Kenya William Ruto bang' yiero. E dweche gite jodolo mag din mopogore opogore osebedo kasundo jatend piny Kenya kod ogai mar Azimio la Umoja mondo bed piny kendo twagie weche manyalo bedo ni kelo gwenyruok e kindgi kod johera margi. Motelo ne winjruok mar jotelo gi odiochieng' manyoro, jodolo mag din kopere kinde mamoko nowuoyo kod lit e chunygi ka gikwayo mondo mi jotelo gi oket piny Kenya nyime motelo ne dwaro margi. And we are asking you just to come down and listen to one another, to stop insulting one another, to stop incitement, to stop the barricade of lies. We need truth, but truth that is real. Bang' winjruok, chal ka gima chuny jodolo yweyo. Jakom mar riwruok mar kanisa e piny Kenya, Archbishop Timothy Ndambuki, ogoero kamano maduong' ne jatend piny kod ogai mar Azimio la Umoja kuom yie mar timo winjruok mabiro chungo ng'anyo e piny Kenya. Kumshukuru President William Samoei Ruto kwa sababu ya kusikiliza sauti ya wengi na kuchukua uamuzi wake wa msara kama kiongozi ili kusemezana na Laila, na akatoa ujumbe wake na mwelekeo, na hiyo ndio tulikuwa tunangojea kama raia wa Kenya. Kata kamano, okwayo gimondo kigiyie tiyo kanyakla achiel kaka nene sirkand Uhuru Kenyatta kaluwore ni mano biro nego teko mar kweth maketo sirkal tesre. Mambo ya nusu mkate siungi mkono, kwa sababu wakati ule mwingine nusu mkate ilimaliza opposition na tulikaa bila opposition, na ndio sababu mambo mengine sasa makosa yanaonekana kwa sababu yangerekebishwa wakati ule, lakini kwa sasa yaliachiliwa kwa sababu serikali na opposition walikuwa kitu kimoja. Okwayo johera kod jogo man machiegni kod jotelo ariyogi mondo kik bed rageng' e twak margi nikech gigo manyalo kelo nengo ne gin giwegi tok jo Kenya. Wale ambao watauzishwa wawe wajumbe wa kila upande, wakipeleka kama ni kupitia parliament, wasiangalie milengo yao, waangalie Kenya, kwa sababu wao wote wawe wako opposition, wao wako kwa serikali, wao wanatuongoza sisi zote ni raia wa Kenya wanaohitaji uongozi mwema. Komachielo din mar jodolo mar din Islam SUPKEM bende ondiko ote mar puoyo kang mar bedo kod twak e kind jotelo ariyogo. E ote SUPKEM mokwongo gipuoyo jatend piny kod ogai mar Azimio la Umoja, bende gipuoyo osiepe mawuokie pinje maoko mane oneno ni twak obedie kind Ruto kod Raila. Gin kod geno ni twak margi biro nyayo lemo makare ka gikwayo johera mar Azimio la Umoja kod Kenya Kwanza mondo ket lwasi makare ne twak makamano. Geno gi maduong' en ni bang' twak ma ochan ni kwe biro bedo e piny Kenya kendo ng'anyo biro rumo chuth. Judith Omondi, Ramogi TV. Kapodon mana kanyo nyakoram juang